Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga wuok tung' mosuo gimane en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ma okone opondo e tok rowere mag Gen Z gi dwaro mar kawo telo mar piny Kenya gi e dhot machien. Wanga wacho ni kit ng'anyo mane otim tich adek mar juma mokalo e boma Nairobi kod gwenge mamoko e piny Kenya ne ok ng'anyo to ne en temo loko loch mar jatend piny Kenya William Ruto kod bende yungo sirikande. Okoni kwetha maketo sirikal tesre ka otelegi kod Gachagua sani opondo e tok rowere mag Gen Z kendo ng'anyo mane otim juma mokalo lwetgi ne nitiere mana mar kelo tulo e piny Kenya. Nyiso Gachagua ni poni en kod dwaro mar kawo telo mar piny orit nyaka yiero ma higa 2027 ma ok okelo tungni e piny Kenya. And I want to congratulate the greater Rangwe Youth Fraternity. Nile utamu ruketho gik moko e maandamano. Kanitie gimidwaro nitiere fair administrative action. Minyalo kawo, you present a petition. But anaki mananeno manotimore Nairobi chapana. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations and burn down courts in this country and beat up policemen and women. It has never happened. And Gachagua, this is shame on you. You will never get power through